William Ruto yango moko kuom dongruok ma sirikal mare ochwale kaunti ya Migori kendo osingo medo jiwo dongruok e alwora no kaka gwenge mamoko. Aka jafwambo marwa George Malero ka kaunti ya Migori achiel kuonde ma olimo en kar gedo mar chiro manyasani Mama Bera. E odiechieng' mare mar adek e limbe mar gwego mag Nyanza, Jatend piny Kenya William Ruto ne olimo kaunti ma Migori, kama nosidho chenro mag dongruok mopogore opogore, ma oting'o chako gedo mar chiro manyasani Mama Bera e sub kaunti ma Kuria West, chiro ma igero kod omenda maromo milioni 350. Niunganishe stima, nijenge hii hospitali, KMTC tujenge, soko Kegonga tujenge. Wangabu wanasema tuendelee na maendeleo jameni. Kabisa. Ruto ne ochako limbe mare kod limo osiptal mar Kegonga, magedo mare koro dhi nyime e sub kaunti ma Kuria East. Kabang'e ne osidho chakruok mar gedo mar chiro manyasani Mama Bera e sub kaunti no ma Kuria West. Bende ne olimo osiptal no mar piny owacho e sub kaunti ma Uriri ma igero kod piny owacho. Tutaweka equipment ya kutosha ya kisasa, ndio mambo yote ya matibabu, ile mpango yote ya kuhakikisha ya kwamba kuna MRI pale, kuna CT scan pale. Ile umejenga hospitali hapa, serikali yangu ya ugatuzi inataka kusema kwa wazi, tutaajiri madaktari na tutahakikisha kwamba madawa na kila kitu iko ndani. Jatend piny Kenya bende ne olimo kama igere ute monego gi oyweyo mwade Mabera. E kinde twak mare ne owacho piny owacho mare odich kod chwalo dongruok ne jo Kenya mogoyo siasa manono. Ngine Nguruna hapa affordable housing. Hapa tuko na masoko tunajenga. Pale tuko na KMTC tunajenga. Hapa tuko na hospitali tunajenga. Kwenu tunawaunganishia stima. Watoto wenu tunawasomesha. Mnataka tuendelee na kazi ama tuendelee? Ruto bende ne ochiwo singo mag dongruok mopogore opogore ne oganda e kaunti ma Migori e kinde limbene. Hapa nyuma katika KMTC yenu nitawaongezea milioni 150. Tujenge hostels ya vijana wa hapa Kegonga. Nimeona soko yenu iko chini. Naona iko chini. Tawapatia shilingi milioni 200 tuwajengee soko mpya hapa Kegonga. Ruto ne oten kod gavana ma Migori Cheliako, Mano ma Homabay Gladys Wanga, kod jotelo mamoko bende ne osingo tiyo kode mar chwalo dongruok e gwego mag Nyanza. Kule mbele tulikuwa kama mayatima. Hatukukuwa na maendeleo ile kiasi tunaiona sasa. Vile umetutembelea tunaona hospitali na tunajua utatujengea soko na mabarabara unatujengea. Umefanya hii region yetu ya Nyanza ionekane na ipate maendeleo sawa na mahali yote hapa nchini Kenya. Kwa mara ya kwanza watu wa Kuria na Wajaluo kutoka ile pande nyingine tutatembea kwa kisiasa. Tunataka vijana kwa jeshi, tunataka maendeleo iende hapa Kuria ili Kenya ikuwe moja. Jo siasa e kaunti ma Migori bende ne okwayo jatend piny Kenya mondo koro kony e tieko lweny ma osebedo tong'go e tembe kaachiel kod Ang'ata Baragoi e kaunti no ma Narok kaachiel kod Migori. Jirani kule mpakani tuko na shida kidogo. Rais, najua unawapenda, ukipata nafasi na hao majirani uwashughulikia. George Juma, Ramogi TV, Migori.